Erokamano nya koromgo jongo mi RAMOGI TV ne weche manyien maga ng'ichwelo odiochieng' ma kawuono en tarik 6 dwe mar 10 higa ma 2022 mathoth otimore pacho kato kod pinje ma oko mokum gigo moiko ndichi ma kawuono. Speaker mar od bura malo Moses Wetangula yango Kenya Kwanza kaka kweth mathoth e od bura. Bende jatend piny Kenya William Ruto opedho nyimo od bura mamalo jogo mane ogwelo kata walo kaka jotend migepe mobiro tiyo godo e kinde tende. Oimore nyako RAMOGI bende kawuono ni eri duol matayiere pacho ka RBC ogoyo chapa odiochieng' mibiro bagi e yiero ma adundo mabando mano biro timore tarik 8 dwe mar 12 higani. Mano ibiro time yiero madundo mag wards maromo 5 kachiel koda kom senate ma Bungoma tok ka speaker Moses Wetangula noyudo komno ero gima koro nyiso ni komno nodong' thuolo. Magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Gikone speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula ong'ado ni kweth mar Kenya Kwanza e kweth mathoth e od bura no. Jaod bura ma Sirisia John Waluke imanyo mondo mi odhi e jela twech mar higni 67 kata chul fwai ma shillings bilion 1 nikech ketho mar mibadhi. Onyiso jowetene jotije mondo bet ne dalo wadgi manola dalo yugno. Kosich mane jotije negi bet ne dala oyudo choke koiki e burma tany. Bilano no matute wiringre jago moro manyocho kwany ka oiki e lope manie kar dak mar Ringo e county ma Siaya. Machiegni nya koromga jwang' parni kaka pile mondo mi tudri kodwa ornwa oteni machuoke namba mar 33600. Bendi dwa achiel kachiel kokalo Facebook page marwa mar RAMOGI TV ka bendi dwa achiel kachiel kokalo e Twitter tok mano @RAMOGI TV to kod YouTube achiel kachiel RAMOGI TV nyinga Ochengi Manuel. Machiegni kendo nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo. Kweth mar Kenya Kwanza imakoro puodhi kaka kweth mathoth e od bura. Speaker mar od bura Moses Wetangula olanda yanga ni Kenya Kwanza ni kod od bura mathoth ma kwan giromo 179 ka Azimio la Umoja ni kod od bura 157. Eleno mare Wetangula wacho ni nitiere duon buche ma oseramo ni gidar e Azimio la Umoja kendo mano nyiso ni koro Kenya Kwanza e mathoth kod od bura. Lindo makamano koro nyiso ni Kimani Ichung'wa e jatend kweth mathoth e od bura ka Opiyo Wandayi en jatend kweth manok e od bura no. That in my considered opinion, it would be imprudent to treat the 14 members elected to the House under the UDM, Pamoja African Alliance, Maendeleo Chap, and the Movement for Democracy and Growth, MDG, as part of a coalition that they have expressly distanced themselves from and their parties. I'm therefore persuaded that the 14 members and their parties are part of the Kenya Kwanza coalition. This, in my view, would be fair and in accordance with the previous rulings by my predecessors on related matters. 3, that with the 14 members, the membership of the Kenya Kwanza coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja One Kenya coalition party stands at 157 members. This, by implication, indicates that the Kenya Kwanza coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya coalition party is the minority party in this House. 4, that the Kenya Kwanza coalition is entitled to appoint the leader of the majority party, while the Azimio la Umoja One Kenya coalition party is entitled to appoint the leader of the minority party. Kawadhi nyime ni jatend piny Kenya William Ruto pedho e nyimo od bura nyinge ji 24 manyocha owal ne lemo mag ten migepe. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula yango ni od bura no siyudo listino kendo ibiro dadhogi ka od bura pok ogolo ng'eto mare tarik 3 dwe manyien. Chik dwaro ni jod bura opuodhi kata kwedo listino mar jotend migepe e thuolo mar ndalo 28 kochakore odiochieng' ma milome ochope od bura.
I wish to convey to the House that I have received a message from His Excellency the President notifying the nomination of various persons for appointment to the offices of Cabinet Secretaries, Secretary to the Cabinet, and the Attorney General. Honorable members, in the message, His Excellency the President conveys that in exercise of powers conferred on him by Article 152.2, 154.2, and 156.2 of the Constitution, as read together with Sections 3 and 5 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act 2011, he has nominated various persons for appointment to the aforementioned offices. Honorable members, Section 8 of the Public Appointments Act 2012 provides, unless otherwise provided in law, the committee to which such nomination is referred shall consider the matter and table a report in the House within 28 days. It is therefore imperative that the Committee on Appointments, once formed, immediately commences the process of consideration of the nominees to enable speedy conclusion of the vetting process within the set timelines. Jaod bura ma Sirisia John Waluke podi manyo gi obila mondo miduoke jela maende do sengado mondo mi obedie twech kumigni 60 kod 7 nikech mibadhi. Do mamalo wito oko kwayo mare mar kwedo twech mayande osemiye. Jaod bura Esther Maina ong'ado ni Waluke olure mana gi ng'eto mayande osegol gi do mane omiyo kum mar higni 60 kod 7 jela kata fwai ma shillings $1 billion. Ng'eto makamano bende ema omako Grace Wakungu ka giduto itudogi gi mibadhi ka board mar NCPB. Dwe mar 6 higa mar 2020 jang'ad buche Elizabeth Juma ne yudo Waluke gi Wahungu gi ketho mar mibadhi ka NCPB mane oyangore ni shillings $313 ne olal. Kawadhi nyime ni duol matayo yiere pacho ka IEBC ogoyo chapa e gazet odiochieng' ma ibiro bagi yiero ma adundo e Ward Sabich kod mano mar Senate ma Bungoma. Yiero go chan ibiro bagi tarik 8 dwe mar 12 higani. Adundo chani dhi bagi e Ward Sabich mane moko kuom jochung' owite ngimagi ndalo machuok to ji dhi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 kod kom mar Senate ma Bungoma manyocha odong' nono tok Moses Wetangula yudo lemo mar spika mar od bura mamalo. E ote ma IEBC ochapo e oboke moyiedhi mar piny owacho, yiero go ibiro bagi tarik 8 dwe mar 12 higani. Wards ma idhi bagi e yiero ting'o Loi Masani manitiere kaunti ma Narok, Kiomethana kaunti ma Kituyu, Tawala kaunti ma Nairobi, Mumias North kaunti ma Kakamega kod South Game Ward mano kaunti ma Siaya. E ward mar South Game ni Kwanga mane chung kod otiko mar ODM nowito ngimane dwe achiel to ji dhi e yiero kalore kod tuo mar malaria. Oganda mawuok South Game onyiso ilo mar gine yiero no ka giwacho ni giseikore makare kendo gibiro yiero jal mabiro tiyo negi maber. Kik wabed gi weche moko matindo tindo man kae nyathi ng'ato wito ngimane e yo manono. Chieng' debe koromo dhi go ombulu ne ng'ama idwaro. To akwajo bora duto mantie ni kik jasiasa kawi ni tiyo kodi kaka weapon mare mar yawo ne yo mar donjo South Game. Anyalo kwayo mana jo party ni wang' ni gimi wang' ama strong nikech kik wabed gi wich kuot mane wabed go 2017 miyombo ja party. Wadwa ni mondo yier gi kwe. Nikech gima nyocha timne ok nyocha gima ber e thurwa game ka. Kalore kod yiero gi duol matayo yiero golo chike mabiro tayo yiero. Duond buche kwa mondo chwal nying jochung' mag gi kapok ochopo wuok tich kata chieng' wuok tich tarik 24 dwe mar 10 higani. Welo mag duond buche biro timore tarik 10 dwe mar 11 higani kod tarik 11 dwe mar 11 higani. Tok mano nyinge jochung' ibiro terne apisas mag IEBC e kind saa 2 mar okinyi kod saa 7 mar onyango. Jochung' duto mane laro kombe gi yiero mar dwe mar 8 kwa mondo rang nonro mag gi ka IEBC kapok otim welo. Ng'ur ewi welo ibiro winji e indala par tok chwalo burago. Kata kamano winjo ng'ur go konego kal tarik 21 dwe mar 11 higani. Campaigns biro chakore tok welo mano tarik 10 dwe mar 11 nyaka tich 2 tarik 6 dwe mar 12 higani. Komachielo welo mag kom Seneta ma Bungoma biro bagi kapok ochopo tarik 13 dwe mar 10 higani. Jatij piny owacho moro amora magombo lero kom ni nyaka gwe tao kodong' dala 7 to ji dhi e yiero.
Jatend piny Kenya William Ruto yuoro e romo mar ohala mar Sidayanga kambi mar ong'we yamo mar Safaricom e piny libamba ma Ethiopia. Jatend piny Ruto singoloso chiro mar ngano mawuok e piny Ethiopia ka wacho ni piny Kenya biro tiyo kod port ma Lamu e tego ohala e kind Kenya kod Ethiopia. Motelo jatend piny ne romo gi jatend piny ma Ethiopia Abiy Ahmed kama ne gitwak e wi ohala e kind pinje ariyogo. Bende ne ojiwo achiel mar pinje mag Afrika ka wacho ni mano biro jiwo kedo kod njore e pinje mag Afrika. Riwruoge mag oganda okwedo mokalo okang' ma piny owacho kawo mar kumo chiemo mawuok e pinje maoko momedie nyinyo kata GMO. Riwruoge go dwaro ni chikno chungi mondo kapok lalruok odhi nyime. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Manandalo machuok bang' tend piny Kenya wito oko chik mane kumo chiemo momedie nyinyo kata GMO donjo e pacho kae, riwruoge mag oganda koro wuok mar kwedo okang' makamano. Gikoni pach jopiny e okang' moro amora e wach mamulo ngimagi ber ka orangi. Ni nini imefanya serikali kulift ile ban. Concerns zetu zinakuwa kwanza watu hawajahusishwa ile public participation. We demand that the ban be immediately reinstated and an inclusive public participatory process be instituted to look into the long-term and sustainable solutions to issues affecting food security and agricultural productivity in the country. Bende gichiwo ng'ur e wi chiro ne jopur mapacho ka kaluwore ni kodhi mag GMO go biro bedo kawuokie e pinje maoko. A lot of interest ama kuna ile wale ambao wanataka kuuza mbegu zao hapa Kenya. Nani ana own ile seed? Nani atakuwa kiuza ile mbegu? Ukiangalia kama BT Cotton ambayo ililetwa Kenya mwaka wa 2019. BT Cotton imeletwa na mbegu kule inanunuliwa ni kutoka kampuni hizi kubwa kubwa. Kwa hivyo hizi kampuni ziko na interest kuja kwenye soko la Kenya kuuza, na yule ambaye anakuuzia mbegu atakuzia pia chakula na atakontrol kila kitu katika nchi yetu. Kwa hivyo tunasema hatutaki kesi ambayo tutakuwa na corporate capture. Gikoni pinyo wacho bende ne ok oketo okenge makare mar rito japur ma ok ti kod kodhi mag GMO. Even before lifting the ban, there should be mechanisms put in place to ensure that farmers who do not want to grow GMOs are protected from contamination. For example, if you have a neighbor, you know our farmers are small-scale farmers with farmers next to each other. How do you protect my neighbor if I have adopted growing GMO so that my crop will not contaminate his or her crop? Do we have those mechanisms? I want you to tell me whether there is any standard at KEBS that checks the safety of the GMOs that are going to be produced or are going to be imported to this country. Do they have the standards? Have they developed that? What we are saying is, what is the rush for? Kartimo nonro mar mbalariany ma Kenyatta emano yawo mokwongo e weche mag loso kodhi mag GMO e pacho kae. Richard Oduor koni nyaka sani gin kod kodhi ma omedie nyinyo mar omuogo kod bando madongo e kuonde ma oro kwako. Products that are for the reduced, we call them cyanogenic cassava, is already existing here. Another one that is existing here is maize that is tolerant to drought. Kaluwore kod lipot mar jolony weche pur, GMO osetimnegi nonro makende kendo sepuodhgi ni ok gikel midhiero kata tuo moro amora e ngima dhano. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawadhi nyime en obila e kaunti ma Siaya medo timo pedha e wi tho mar jago moro ma jahigni 60 manyocha okwany ringre ka oiki e lope moro e gweng' ma Aringo. Ringre Philip Onyango Ogutu liekore ne oike e yo moko yangore tarik 26 dwe mar 9. Philip Ogutu mane en apisa mar lo ma osedhi rutaya kendo ne odak kende tok weruok gi min ode higni 20 mokalo ne ochiw lipot ne olal dwe mar 4 higani kendo ringre ne ofwenye gi jalno mane beto e dalagi. Kaluwore gi jalup jatend obila ma Lego Usonga Charles Odhiambo, wadgi Mai Simon Ogutu
ne oluongo jabeto kendo choke mane chal gi mago mag dhano ne ofwenyore kindeno. Gikanyo ne giluongo obila kendo kwayo thuolo e doho mar Siaya mar kunyo ringreno. Thuolono ne ochiw tich ariyo tarik 4 kendo ringre ne ogol gi jolony mowuok Kisumu Forensic Laboratory kaachiel gi anyuola kendo ringre okan kar kano ringre mar joma otho ma Siaya. Apedha pod imedo tim yango ringreno kaka mano mar Philip Onyango. To nitie wadgi manolal ga. Wadgi manolal bende bedo kidwaro ga. Nolal tarik 12 dwe mar 4 higa mar 2022. Koro wadgi mano report no wachi ni miluongo ni Simon Ogutu no biro station to wacho ni nyiso jowetene jotije mondo bet ne dalo wadgi manolal dalo yugno. Seche mane jotije negi beto ne dala oyudo choke koiki e bur ma tany negi kawo atua mane gibiro police station mondo gi report wachno. Kane gi report wachno, jatelo mar station miluongo ni OCS to kod askeche ne mage ma investigate cases to kod jo CID okwachi kich mag CID ma Siaya giwuok kayote magidhi e dala no kama ne yude choke manie bur mathanjane kane gin koda gi family mar the deceased Philip. Koro kesi ni iwaluwe matut wan koda gi jo CID maluwe moseyawne nyaka case file case uchunguzi dhi mbele. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama 10 kaunti no wacho ni oikore ne kedo gi tuo mar Ebola e tong Kenya gi Uganda. Apisa maduong' mar thieth e kaunti no Laktar Kevin Osoro wacho ni giseketo kenge motegno ma kedo gi tuo no e chula mantie nam Lolwe mogo tong gi piny Uganda kama tuo no go e tach. Kaunti ma Homa Bay na achiel kuom kauntis 20 mang'ao e gamo tuo no mar Ebola ka 10 kaunti no osingo riwore gi apisas mag arita kwe e timo rameny e chula duto manitie kaunti no. Waseketo in place measures kendo proper surveillance manyiso ni wang'iyo ka dibed ni tuo mar Ebola di donjo ka kendo waseketo proper measures mar staff kod mar geng'o tuo miluongo ni kinga kendo Kiswahili. Wang'iyo ni ka dibed ni tuo ni di ng'ad boda badi chop thurwa ka to waikore moromo kendo waikore mar goruok gi tuo ni ka dibed ni dochopi. Lakini maduong' en ni wan wawegi waketo measures to prevent the entry of Ebola into our borders. Nyakorongo jwang'ero kamano kuom medo bedo kodwa gi kanyo ka yweyo mokwongo kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar Ang'ich Welo. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuno pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 1,300. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Machegni kendo nyaka Ramogi obila e sub county manyatike tima pedha ni dichuo moro ma ikenie kindigni 30 kod 40 ma itudo gi ketho mar koro makoro iwacho ni olal kod mula nengo ne maromo $3.1 mar ng'at mane ondike tich e gwenge mar Osiri e sub county manyatike. Jatindo obila e sub county no Dorothy Mugarusha wacho ni achijni mabende nyinge opandi nikech nonro madhi nyime ne olal kod mula e seche mane tarik 26 dwe mar 9 higani seche mane ng'at mane ondike moyang kaka Alimamu ne rik onge. Jawala Alimamu mamula mare koro iwacho ni okaw kod jatich mare wacho ni yande ne odhi Mandera kabeni kane oduogo emane oyango ni jatije no oringo kod mula go. Tumejuana tu, nimemwamini kwa hiyo muda mrefu, alikuwa manager wangu kwa chakula pale kwa hoteli. Baadaye tukaanza hii biashara nyingine ndani ya hoteli ya kununua hizi vitu kama dhahabu hizo ndogo ndogo zile watu wanaleta kwa muda mrefu sahihi. Na alikuwa ana manage nikitoka, yeye ndo ananunua hizo vitu, anakuwa ana manage hizo vitu zote, yeye ndo overall manager. Ameshinda kushika simu yangu. Na tuliendelea kwa muda, nikapiga shiki. Tunamuomba radhi. Hatuna shida yoyote na yeye. Shida yetu ni hizo pesa zirudi, zifanye kazi ambavyo inafaa. Hata yeye kama yeye akiona hii habari, tafadhali kwa unyenyekevu aturudishie hela zetu ili tuendelee na maisha. Kwa sababu hela yenyewe sio zake yeye mwenyewe. Ni hela ambaye inaunganisha yeye na marafiki zake. Riwruok mar governors okayo piny owacho mondo chiwo omenda ne counties kaluwore gi chike ma pacho ka. Mane giwacho bang' romo mane gibedo godo mar sumo paro kakoro gimiyo piny owacho kokalo kuom migawo mar omenda ndalo 5 kende mondo ne ni omenda go ochiw ne counties mondo konye nyawo dongruok e counties go. Video keyo nigi mathoth. We must strive to build on the successes and achievements made so that we can deliver on the devolution dream. Ndalo buora bang' governors ma pacho ka donje apisi, onge maromenda e counties go koro kelo wich bar mokalo. Kokalo kuom jakom margi Anne Waiguru, governors go koro wacho ni piny owacho ni kod gop counties go maromo $51 wach magi wacho ni osethiro chenro mag dongruok e counties go. The current financial situation across the 47 county governments is devastating. Kenya shillings 20.31 billion is owed to 27 counties for August 2022 allocation, and Kenya shillings 31.45 billion is owed to 47 counties for September 2022 allocation. Further, the total allocation to be disbursed to counties for the month of October is 29.6 billion. We anticipate that the National Treasury will comply with the provisions of the law to release the funds on time. Kaluwore gi kech masani ogo tache thoth counties ma pachuka, governors go koro wacho ni kata chiwo kony ne oganda masai ni kod rem mar chiemo osebedo matek mokalo. The continued delay in disbursement of funds has paralyzed county operations in respect to the following: 1. Payment of salaries to county officials. 2. Purchase of medical supplies. 3. Stalling of development projects. And 4. Response to interventions required to mitigate the drought and disaster that is going on. E kinde matuo mar Ebola e piny libamba ma Uganda medo kelo luoro e pachoka, governors go nyiso chier ni tuono pok ochopo e pachoka. Kata kamano giwacho ni ikruok ber kiketo makare to mana ka omenda osechiw gi piny owacho. We are not exactly scared, for there is need to have training as a matter of emergency to our medical staff, especially those who are in those counties that are neighboring Uganda. So it is our appeal to the National Treasury to fast track that disbursement of funds, but also ensure that in terms of funding,
we first of all deal with the counties that are at higher risk even as spread to the rest of the places. Bang gwelo majaten migepe manotim gi jaten piny Kenya William Ruto, governors go koro ok mor kata matin gi okang' manokaw gi jaten piny no ewe oko migawo matend loch gwenge. In the new government structure, the Ministry of Devolution is not part of the ministries, and as such, the modalities of funding to the Council of Governors will be affected. In light of this, we are requesting His Excellency, the President, to direct the National Treasury to grant the COG a vote for direct funding. Eseche mathoth oganda medo yuago pek mar ngima e pachoka, riwruok mar governors bende koro golo ywak ka gikwayo migawo mar omenda mondo kas chenro machiwo omenda e counties ka gichich ni poroni ma ok otimore to chenro mag dongruok dibedo kod ng'ikruok e counties ma pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Midhiero mar oro kod kech medo chando moko kuom counties ma pachoka ka nonro matinende yango ni ji manie counties ma ok tin 10 ma oro kwako koro ni kod nok mar chiemo kendo nyaka res nyaka manyore mag kedo gi midhiero no. Kaka George Batilero riwruok ma chwalo resruok ne ogande gwenge motuo wacho kanyo ni mine kod nyiri ema nigi midhiero mokadho. E kinde mathoth jo Kenya neno ka piny owacho go chandri mar yudo chiemo ma itero ne oganda magwengegi oro go ingoga. Ogendini ma iwuok e gwenge mongoro dhogi omoko. Piny tek kodgi. En chieng' momanore kod buru. Ranyisi mora mora mar lumonge. Dhano dhogi otuo. Jamni osetho. Ma pod ngima bende moko sechako go kor. Kama pod tek chiemo manitie ok nyal romo. Kor lwasi onge ranyisi mora mora mar koth. Boche ler tengu. Jotelo makono koro wacho ni kata obedo ni gwengego ne osebedo kod pek kaluwore kod midhiero mar midhusi mar korona, det bonyo mane olweko puothegi pep kendo kelo kech. Arita kwe ma osebedo mawethweth kod oro ma kinde ka kinde. Oro ma wang'ni gikoni opolok. Kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar oganda e gwenge ma ongoro AHN wi oro mar Kenya. Atamalo 40 mag ong'endini modak e gwengego ma ongoro ni kod nok mar chiemo. Kalipodno lero ni kwanne nyalo idho nyaka atamalo 47.5 e dwe mar 11 kod dwe mar 12 higani poni koth ok ochwe. Lipodno bende yango ni jamni milion 2.4 oro osenego kendo jopiny onge kama nyalo chwe lwetgi ka jamni mosetho oting'o rombe kod diek 121, ngamia 35 kod dhok 38. Giyango bende ni wacho oro osekelo gwandruok e kind jodak makono ahinya jopith jamni ka gilaro kuonde mag kwath kod pi gino ma osekelo tho mar dhano. Lipodno luwo ni manyalo romo nyithindo 885,500 kanyakla kod mine madhodho 986 nong'nogore kuomgi gino ma ketogi kamarach gamo tuoche mabiro nikech kech kaachiel kod rem chiemo moromo. Olero bende ni oro masani omedo nyayo lweny e kind chwech kanyaka sani luoro nitiere ni manyalo romo nyithindo 54,500 e kauntis 17 ma oro kwako nyalo weyo dhi skul. Kaluwore kod lipodno, jokanyo mag riwruog jochiw kony e gwenge mongoro ogolo kwayo magikoni nyalo biro konyo e thiro midhiero ne jodak makono. Gikwayo mondo chiw kony ne jodak makono e kinde ma owinjore koting'o keto ikruok machon kendo makare e wi midhiero mako jodak makono. Bende gikwayo piny owacho mamalo kod mago ma counties mondo mi ogol omenda mar konyo joma midhiero gore kuomgi ka gitiyo kod bede migepe makono. Gikwayo piny owacho mamalo kod jochiw kony mondo mi oketo kenge mag konyo jopiny kata bang' dwe mar 12 higani ka gidwaro mondo maino kod chenro moyiedhi oketi mar reso nyithindo manyiri kod joma mine. Gikoni dwaro nitie mondo piny owacho mamalo kod mag county okete chenro magi yore mabiro miyo jodak makono bedo gi ngima makare kod chiemo moromo e kinde machal kor lwasi medo lokore. Bende gikwayo mondo keto kenge mongirore mag rakruok kod midhiero mag oro kod mamoko mathoro mako jodak e gwenge mongoro. Bang' golo kwayo, gin kod geno ni okengego ka oketi e time yo makare, jodak ahinya manyandwat mag piny Kenya biro yudo resruok e wi oro maliyo ka dhano ma osekelo lal maduong' ahinya e gwenge makono. George Bati, Ramogi TV. Kawuok e gwenge ma oro kwako mag nyandwat wadhi nyaka gwenge ma kadhwadh nam chumbi. Jod bura mag kaunti ma Homa Bay koro jowuok oko mar kwedo ng'ur mar seyogi kuom dhi Mombasa bagoromo mar ndalo 10 ka gitwak ewi ka gibiro tayo chenro mag tend kaunti no.
Jod burago koni ne gidwaro lwasi mokue maginyalo twakie maonge chochni to chutho bang' bedo kod ywaruok gi tungni mapeke kinde mane gitime kampen. Jafwambo marwa ma wuok Mombasa Joja oko nigi mathoth. Mag moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi romo mar ndalo 10 ma MCAs ma Homa Bay obago e kaunti ma Mombasa ne gikone to koro chopo ne jotelogo ma pod goyo tach e kaunti ma Mombasa. Jotelogo koni en adier ni ne ginyalo bago romo e bombe man machiegni gi Homa Bay mak mana ni gineno ni ne ok onyal kelo gi kanyakla mar riwo wigi e thuolono mar ndalo 10. Bedo machiegni gi dala no nyalo bedo Kisumu kata no nyalo bedo Homa Bay. To ni biro yudo ni in the process ma obedo machiegni cha 1 or 2 members ne biro sneak mawuoge camp madhiye in their own issues moko. Mamano ne nyalo ketho goyo mbaka kanyakla mondo wawinjire weche moko. Nitie weche moko nyaka wawinjire. Onge pesa sirikal moro amora mwanyalo yie ni tiyo e yono mopogore. Pesa te bed accounted for ma ok ni en pesa county mokaw. En pesa mobiro tiyo tich ma wabiro timo kane. Gikoni puonj michiwonegi ewi kaka gibiro tayo chenro mag kaunti ma Homa Bay gin mago madwaro alwora mokue maonge tungni. Asomo gik mang'eny kabisa kendo amor kadhi dok ir jopiny to kadok ka wiya ni nono adok ang'eyo ni magi ma onego atim ma be tija magi makono be namanyo mwandu. To kata kamano moloyo jodalawa bende uyie ni kampen cha be ne tek. Omiyo kane wayudo opportunity mwanyalo bede ndalo moko 10 kirwayo obwongo kirwayo wiyi bang' kampen maratego. Jothurwa kik ubed abeda joma siko neno mana makosa mar MCA. Gigo gimipuonjowa ka gin gigo madwaro kwe makende, wich mokwe maonge chapni moro amora. Nikech kaluwore gi bedo mwasebedo go kani, jokama wan gadieri ni jok manyo ong'eyo Homa Bay County, ong'e ni Homa Bay County ne gik moko tudore to tuomore. E romono, jotelogo koni gisetimo winjruok ewi moko kuom chenro ma gichano keto e ong'ala manyime juma manyien ka gidok Homa Bay bang' tieko tiegruogno marumo kiny chieng' tich abich. Ng'ado ni wadwa dhi tiyo gi kwe this time. For once, Homa Bay kik bede news for the wrong reasons. Wadwa ni Homa Bay mondo obede news gi dongruok. Dongruok ma Homa Bay emodwa keto malo nikech wakachap walao counties mamoko. Waunga gi samwa dhi gorego. Moko kuom gigo ma bende gikone gitwakie en neno kaka tend county biro bedo gi jotend migepe mowinjore ma biro tayo chenro mopogore mag dongruok e kor gwenge. Kendo wawacho gi governor ni wadwaro ng'ama tin bende nyaka represent joma tindo e samiyiero CECs. Kech ene mobiro ng'iyo kaka nyalo handle issues. Nyiso ni sani osachopo sa mar youth mar telo. Ok wabi wacho kata ok wabi yie wache minyisowa ni youth biro bed jotelo makiny. Nikech kirito kiny biro chopo. Kata ka ok irito kiny pod biro chopo. Omiyo wakawe sani ni mae sawa ma jo youth bende nyaka tele. Magi ne giwacho ka bende gigoyo badgi piny bang' rem mok giyuoro e romo mar alam mane oyuore gi jatend piny Kenya migosi William Ruto e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil mokalo. Nawinjo ka jopiny wacho ni mama oringo we piny kane ker biro. Oyo ne ok wang'eyo kata wan seche mane wabiro Mombasa ne ok wang'eyo ni ker biro. To bero pango duogo wantie kendo biro yudowa tarike momiwa ni en tarik adi. Onge ng'ama noringe. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jotend rowere mawuok e pinje 14 mopogore opogore romo mar twak ewi kaka rowere nyalo yudo kony mar telo e sectors mopogore mag piny owacho. Romono mandala riyo bagi kod riwruok ma ok mar piny owacho, the East African Regional Caucus of the Young Elected Officials e bor riwruok mar UCLG Africa. Romo ni okelo kanyakla rowere gi mar tiego gi kaka ginyalo bedo e ong'ala manyime mar telo kendo kelo dongruok e alwora magintie. Watemo sumore paro kowuok kuom yiero no kendo kowuok kuom weche kata lony mowuok e pinje mopogore opogore magin 14 moloso the East African Region UCLG youth leaders ma oromo kae kawuono. Gidhi ng'iyo ni tang'o ma jomoko timo kuonde mamoko nikech nitiere bende ranyisi mabeyo
kuonde ma rowere osetele ma wanyalo somo e paro. Koro en wach ma lich ahinya nikech gidhi somo paro kendo wageno ni bang' ma gidhi bedo gi thuolo maber ahinya mar manyo yo ma ginyalo bedo go telo godo ok county ka kende, ok Kenya ka kende, to mana East Africa and Africa mangima. What we want to do is to create a network for the youth, because we are doing the same in other regions, the west, the north, south, and the central, because we want the youth to be part of decision making. We want the youth to be in central and in decentralization in the municipality. This is where decisions are taken, and it is difficult for us to lead successfully if we do not have all the different sectors of the community. Machiegni weche mag ohala, jogo manie sekta mar limbe kadwadh nam chumbi koro jiwo piny owacho mondo mi oket maino e lombo welo mawuok e pinje Afrika biro timo limbe pachoka. Maen kaluwore gi dok chien mar kwan welo matimo limbe pachoka kowuok oko mar Afrika, kaluwore gi chike kachiel kod kum miketonegi e kinde ka kinde. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Kwan atamalo maduong' mag welo masani timo limbe kadhodh nam chumbi gin mana mago mawuok e pachoka, ka thothgi gin mago mayuore romo kata tiegruoge mopogore. Geno mag yudo welo mawuok e pinje mag wasungu medo mana dok chien, gino ma jogo manie sekta mar limbe koro koni nyaka par nyadiriyo. Mahoteli zinafanya between 40 and 50% average. Ukiangalia mahoteli zingine zinafanya 70-80. Ukiangalia South Coast, mahoteli mingi ziko 50-60%. All domestic tourism. En gino makoro loko pach moko kuom jogo manie sekta mar limbe masani dwaro ni piny owacho ket maino e lombo welo ma pachoka kaachiel kod mago mawuok e pinje mag Afrika. So mimi ningeomba kwa sasa tuanze kuconcentrate on Africa. Tuuze Africa. Watu wa KTB wapatiwe hela ya kutosha. Tuuze Africa, which will be less than international tourism. Achiel kuom gigo mabende gidwani piny owacho ketie maino en mbeko moko kuom chike miketo ne welo matimo limbe kaachiel kod duoko chien kwan usuru mikawo kuomgi. Sai mgeni ana prefer kwenda Tanzania aende kwingineko sababu anasema Kenya imekuwa expensive. Utakuja na ndege ukifika Dar es Salaam watu wote wanashuka, mnabaki watu 10 kufika Nairobi. Malipo ya stima na changamoto zile zingine ambazo zinatupitia, tuwe tunaweza kuwa na uwezo na kaweza kusimama na sisi kama tunaweza pata some incentives. Tuhusisha mambo ya marketing, mambo ya Europe na kwingineko, sababu huko ndio turudi kama vile Mombasa ilikuwa zamani. Zamani wakati kama huu ukienda Mombasa ungeona vile mabasi ya tours zimefurika. Saa hii ni ndoto. Tourism ilikuwa inauzwa beach and safari. Lakini siku hizi kuna nchi zingine zinataka kusupport cultural na heritage tourism. Do you know Kisumu na hiyo county, the area is so beautiful. Twende Isiolo na Masabit, kuna milima Lolokwe kwanza, mimi nilipanda Lolokwe. Beautiful sights. Ma gikoni biro chiwo thuolo machielo ne moko kuom ndeke maendo ng'ado wuodhi mabiro Mombasa kaluwore gi chike mane oridnegi to chutho e kinde mane tuo corona ochacho e piny mangima. Tutafanya promotion za hoteli, vile tutainuka tena. Akifanya mambo ya pota, kumbuke pia Mombasa ama coast yote tunategemea mambo ya utalii. Naona Neos imeanza kurudi. Neos ni charter. Kuna charter ingine inatakiwa kurudi kutoka end of October. Sitasema jina because sasa wame decide kurudi watarudi. Kwa sababu charter is open. So hiyo itaongeza a bit of international market. Lakini let us get Waafrika wenzetu wakuje nchi yetu. En geno mar jogo manie sekta mar limbe pachoka ni piny owacho koro biro wuok oko motegno mar neno ni gibero sekta ni to chutho kaluwore gi kwe masani onya e pachoka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakaramogi gikae wadwa ka uyoyo marariyo e chenro marang'ichwelo kata kamano asamu moko kuom dok mabende uchwalo nwa kanyo e Facebook page marwa Ramogi. Eric Oke wacho ni Ramogi ler kapamba. Erokamano Eric. Joyce Awino Tieno wacho ni
Mano okang'eyo kuma uwuoye. Tony Awili wacho ni Ramogi ler e dala mar Ragana, Migori. Wakaw yo matin, kik idhi mabor, pod wantie koda weche mathoth. Mane moko luonga ya okosola kata nango. Mak mana ni okwan usiep. Mano onge wach. Ninyiso kasogwa ng'o wiya. Ewi tatim yang. Nono to action mabro kaw kaluwore gi gima notimona. Ma ni jogi ne go mpira e desert kusango yao. Masa. Ne. Dhiyo. I am legally your wife. Hapa ni mako jabitu. Deal ni deal. Dial star 334#. Ebu tuma za lashes. Unajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Don't run! Muriba, don't run! Hey! Don't run! Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.